Haleluya! Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. Nyasaye ma jaloyo, Nyasaye maber, Nyasaye moherowa kendo mosemiyowa ngima, Nyasaye mosemiyowa thuolo makende mondo mi wachak warom e TV mar Lolwe, warom e kor yamo kwawinjo wach mar Nyasaye. Nikech Nyasaye osemiyowa thuolo makende Miyo adwokoni erokamano kendo adwoko erokamano kuom miyowa thuolo e TV mar Lolwe mondo mi wayal wachne maber. Janeno mara adwoko Nyasaye erokamano mondo in bende omed gwedhi mathoth nikech kinde ka kinde wakeloni wach maber mar pinyruodh polo, chiemb chuny to Nyasaye no ema telonwa e yore duto te. Omiyo kineno ka pod waromo kodi kendo Nyasaye pod omiyi ngima, Nyasaye pod omiyowa ngima mondo wabed e piny ka, akwayo ni mondo wamed paro Nyasaye no ndalo duto kwating'o nyinge malo kendo kwapake kendo kwalame. Walam nyaka ne Lolwe TV mondo Nyasaye omed ting'o gi malo moloyo. Nyasaye Nyasaye maber. Onyasaye mar adiera, Onyasaye ma onge miporogo kendo. Miyo ang'eyo ni odhi timo maber kendo TV marwa mar Lolwe biro bedo kata international. Duong' kod pak odog ne Nyasaye polo malo. Adwa ni mondo adhi e wach Nyasaye seche machalo kamagi to kapok achako wach Nyasaye dagomb mondo mi walam. Miyo kamoro amora ma intie kul wiyi piny mondo wadwok Nyasaye erokamano. Jehova Nyasaye jachwech polo kaachiel kod piny, onge Nyasaye moro minyalo poro kodi. In e Nyasaye kende. To ang'eyo ni Nyasaye intie kod teko, in Nyasaye mangima, to inyalo miyowa ngima Nyasaye, inyalo miyowa teko Nyasaye moingo ma wan godo wuon loch. Miyo waduokoni erokamano ni mondo imed tiyo kodwa kendo iwuoth kodwa, imed ritowa maber kendo kimako badwa, kendo kichikowa e yore mowinjore Nyasaye. Aduokoni erokamano kuom janeno mara seche machalo kamagi ma koro oseyawo TV mare mondo mi winj wach maler. Nyasaye akawe to akete e lweti kalamo ne Nyasaye ni mondo berni mosiko manyaka chieng' mondo be obedie kode kendo pare ndalo duto. Nyasaye, ng'wono mari kaachiel kod kwe mari mondo mi obed e kit ngimane. To gima rach manyalo bedo ni chande kata sande e kit ngimane kata makelo ne paro mayore yore, Nyasaye nyaka weche morem e kit ngimane, akwayo ni mondo igolgi oko. To Nyasaye ilime, lime Nyasach kwe nikech ijalimbe. Timne maber Nyasaye mondo mi irite ndalo duto. Duong' kod pak nodogni polo malo e nyingino maler walamo. Amen. Kamoro amora ma intie ng'at Nyasaye, adwa ni mondo iwach ni amen. Amen. Adwoko ni Nyasaye erokamano nikech kuom ber mare mosiko manyaka chieng'. Nyasaye ober, to ber seche duto. Miyo duong' kod pak odog ne polo malo. An mawuoyo ka ni iluonga ni Pastor Sam Boy. Alando wach Nyasaye e dala mar Nairobi. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Wantie kamoro ni Njiru tok Ola petrol station. Ola en mana achiel kende Njiru kanyo. Ola omakre kod petrol machielo lakini toke kanyo ema wantie. Koro miyo ng'at Nyasaye king'eyo Njiru kata kinyalo chopo Njiru to warwaki e kanisa mondo mi ibi wapak Jehova kanyakla. To duong' kod pak nodog ne polo malo. Iluonga ni Pastor Sam Boy, adak Nairobi. To thurwa kama onyuola to en Ndhiwa sub county. Ndhiwa nitie kod dhoudi mang'eny. To dhoodwa iluongo ni Kanyikela. Luong bende iluongo ni Asembo Kanyikela nikech nonrowa noa Asembo. Koro aja Kanyikela aa Rangenya school. Awuod jaduong' Rufus Agola. To Nyasaye nowara momiya ng'wono. Kapod an kijana, asewuotho kod Nyasaye no, aseneno bade, aseneno tekone, aseneno berne e kit ngimana. Miyo an bende aneno ni ber mondo mi awach ber mar Nyasaye, gima osetimo gi gima onyalo timo e kit ngima ng'ato. Miyo in bende arwaki e injili ma kawuono. To bed kod yie kaachiel kod geno ni kare duto nyalore. Nyasachwa en Nyasaye manyalo gik moko duto. Nyasachwa en Nyasaye ma ok lo. Nyasachwa en Nyasaye matimo ma ok nyal timore kod dhano. Miyo ka sama wan ka, an kaachiel kod in, nikech wach Nyasaye no, to wabed kod yie ni kare nyalo nyalore ni to kendo nyalo timore ka wawene Nyasaye kendo kwaketo ni Nyasaye to nyalo timore. Miya ni mondo wadhi wach Nyasaye. Wadhi wasom muma mar Nyasaye. Mum Nyasaye nitie kod teko. Onge matek manyalo chamo Nyasaye. Muma wacho kama e buk mar Tich Joote 8 matindo 3 wacho kama. E kindeno Saulo nochako ketho kanyakla mar Jokristo. Kendo e ot ka ot, kendo oywayo chwo gi mon oko, otero e jela. Jomoyie mane osekego nodhi kuonde duto kalando wach maber. Kamano Filipo, ma achiel kuomgi nodhi e dala mar Samaria molando wach Mesia kuno. Kane jo-Samaria owinjo wach Filipo kendo gineno honni mane otimo, ne gichiko itgi ni wechegi, ni wechene gi chuny achiel. Jochiende maricho nowuok kaywak matek kuom ji mang'eny, kendo jo athany kod pudhe bende ne ochango. Mi mor maduong' nobet e dalano. Wi wach ma dawuoye iluongo ni mor maduong'. Mor maduong'. Muma wacho ni nitie diere moko mane joote mano bang' ka Yesu nosedhi okawe okawe modhi e polo malo To Muma wacho e buk mar Joote ni ne ginene kodhi kendo koweyogi modhi molal ei boche. To malaika ma Nyasaye kane pod ging'eny ne ging'iyo malo kuma Yesu dhiye to malaika ma Nyasaye nolor mowuoyo kodgi mokoni to ang'o mung'eyo ung'iyo neno ang'o mung'iyo to konegi ni uneno Yesu wuod Nyasaye no kaka odhi no e kaka duogo mobiro duogo mana kaka unene kolal e bocheno e kaka wengu kendo biro nene koduogo Matiende kare Yesu Nyasaye biro duogo mo maler kendo wacho adieri ni Yesu Nyasaye biro duogo. Miyo ng'at manyalo wacho ni Yesu ok bi duogo mano jamiriambo, ng'ano kik iwinje. To ng'at manyalo wacho ni en Yesu nosebiro bende mano be jamiriambo, ng'ano kik iwinje. Muma wacho ni kaka nodhi cha e kaka obiro duogo. Yesu pok oduogo to obiro duogo. Ji adi man kod yie ni Yesu biro duogo to pok oduogo? To entie obiro duogo. Muma wacho ni obet e bat korachwich mar Nyasaye kendo kendo osiko kolamonwa. Muma wacho ni bang' ka jogo noseke nikech kane giselando injili ji niwaro mang'eny, ji ne riwre kodgi mang'eny, ji ringo kata ka biro e chokruok maggi. To kare nitie jok mane chiro osedonjo e igi mane ok mor gi wach mane timore, omiyo ne gisogolore ma gikawo hatua, ma gikawo nyaka barupe kuom jotelo, nyaka gi jodolo madongo, ma giwacho ni chokruogni ok bi dhi mbele, ma gikawo joka tikawogi tikelogi e de- ikawogi tisogi e jela, mon kaachiel kod chwo. Moko bende inego. To Muma wacho ni ne gikawo ng'at achiel kuomgi mane opong' kod te kod Roho Maler. Ng'at mane jachir, ng'at mane ong'eyo puonjo wach Nyasaye maler, ng'at mane wiye ler miluongo ni Stefano, gikawo ma gichielo gi kidi motho. Muma wacho ni kane gisenego Stefano, jopuonjre noke nikech luoro nomakogi ni to kara koro en mana lweny, to kara koro ang'o matimore? Ang'o momiyo koro ichako negwa? Ang'o momiyo koro kamano ma chokruok dwarwa? Ne gikone yie to wan go ni Yesu en Wuod Nyasaye nikech waneno tich motimo madongo nyaka gi honni motimo waseneno. Omiyo ok wanyal kwede ni ok en Wuod Nyasaye, be ok wanyal wacho ni ok wayie kuome. Wabiro wuotho kode. Miyo kata ka jogi lawa to wabiro wuok mwadhi e pinje mamoko. To kama wachom pod wadhi lando wach Nyasaye no. Pod wadhi nyiso ji ni Yesu Wuod Nyasaye ober kendo pod ongima kendo pod otiyo. Mowacho ne gidhi. Mane giwuok kuonde duto kendo ne gidhi ka gilando wach Nyasaye no maber. Ji nodhi e pinje mopogore opogore ka gilando wach mar Injili. To Muma wacho ni chieng' moro achiel ng'a jopuonjre noringo modhi kuonde mopogore opogore. To Muma wacho ni kindeno Saulo nochako ketho kanyakla mar Jokristo. Ng'ato ne nitie ni Saulo mane ketho kanyakla mar Jokristo. Tije ne en mako ji, mon kaachiel kod chwo, to terogi e jela. Mane ok nyal dhi e jela to bende onego. Nong'ado moko kata ng'utgi, to okawogi to onegogi. To nikech ne ok odwaro wach Nyasaye kata Injili mar Yesu Kristo mondo mi odhi nyime. To en ng'a manyalo kedo kod Nyasaye? En ng'a manyalo pimore kod teko mar Nyasaye? En ng'a manyalo paro ni onyalo nyalo gik ma Nyasaye nyalo timo ni en bende onyalo timo kata onyalo timo mohingo Nyasaye no? En ng'a? Pok oyud ng'at moro manyalo minyalo pim kod Nyasaye, ng'at manyalo timo gik moko ma Nyasaye nyalo timo pok oyud nyaka nene, onge kendo ok bi yudore. Miyo notemo kaka dhano, notemo kaka dhano. Adwoko ne Jehova erokamano nikech sama ne Paulo ne, sama Saulo ne paro ne oketho to kare noloso, sama noparo nokeyo kare nochoko, sama noparo nonego to kare nogero, sama noparo nomuko to kare noloso. Adwoko ne Nyasach kwe erokamano nikech kata jalo paro noketho gik moket kinde mani, to ka intie kod Yesu Wuod Nyasaye to kare omedo mana omedo mana gero gigo, omedo mana loso gigo. Ng'ato nyalo paro notieki to kare en owuon en ema odhi otiekre kende. Ng'ato nyalo paro ni entie kod teko kata loch e kit ngimani to kare okia ni en owuon en ema omedo mana rumo. Nyasaye Nyasaye ma ok lokre, Nyasaye Nyasaye manyoro matinende kendo ma nyaka chieng'. Gima onyalo timo dhano ok nyal timo, gik madongo monyalo timo gin mana gik ma Nyasaye owuon ema onyalo, dhano ok nyal nyalo. Ang'o mineno ka ok nyal timo e kit ngimani? Ka Nyasaye nitie to duto nyalore. Ka Nyasaye nitie to onge ng'at manyalo chungo gi Nyasaye. Mwacho niya, ng'at ne dhi e ot ka ot. Ng'ani ne dhi e ot ka ot komanyo jogo moyie, omanyogi kendo kawogi kendo ywagi oko to terogi e jela. Ing'e ni pok ochopo kama oywayi moteri e jela nikech wach mar Nyasaye. Pok ochopo kama ng'ato biro mobiro nyaka e odi mogoli oko ni kik ilem kata kik idhi e kanisa. Pok ochopo. Ne gitimo kamano ne joyie, joma noyie kuom Nyasaye, joma noyie kuom Yesu Wuod Nyasaye. To jogo ne chunygi ok ojony. Jogo ne ok owacho ni koro Wuod Nyasaye ne wadhi weye nikech chandruok ne obarwa ndasi, ne ok giwacho. Kamoro amora mane gidhiye, ka gichopo to wachne ma gikwongo giwacho mokwongo. Kata ka pok gibet piny, to giwacho ni nitie ng'at iluongo ni Yesu Wuod Nyasaye. Nobiro mondo mi owar piny, nobiro mondo mi okel resruok. To koro seche ainagi osegure e msalaba, mosetho kendo noike. Bang' ndalo adek nochier, to seche mowuoyogi, en e polo malo e bad Nyasaye korka achwich. Miyo ng'ano en molando nyinge kendo owuoyo kuome. Ne gidhi mbele ka gilando Injili, kendo giwacho wach ma Nyasaye. Muma wacho niya, ne gike ka gilando wach maber. Kamano Filipo nodhi e dala mar Samaria molando wach Mesia kuno. To Muma wacho kamae e buk e Matendo auchiel ni kane jo-Samaria owinjo wach Filipo kendo gineno honni mane otimo, ne gichiko itgi. ni wechene gi chuny achiel. Bende ing'e ni Nyasaye dwaro mondo ichik iti ichik iti maber ne wach ma Nyasaye gi chuny achiel. Chik iti maber ne wach ma Nyasaye gi chuny achiel. Nikech jochiende nitie motiyo ji. Jochiende nitie motiyo ji. Nikech Muma wacho niya, jochiende maricho nowuok ka ywak matek kuom ji mang'eny. Jochiende nitie matueyo ji. Jochiende nitie manyalo tueyo dhano. Jochiende nitie manyalo tueyo nyaka jok manene gin wangwana. Nyaka jok manene gin jotelo madongo man gi offices madongo. Jachien nyalo tueyo nyaka jok moko maparo ni gin giidho ndege pile ka pile. Jachien nyalo tueyo ng'at moro maparo ni osesomo mosomo e mbalariany mamalo. Entie kod digri mage to en ng'ama mgora kabisa. Kare jachien nyalo sando ng'ani. Jachien nitie manyalo sando nyaka japesa. Jachien nitie manyalo sando ng'ato ang'ata. Onyalo sando ng'ama duong', onyalo sando ng'ama tin. Onyalo sando dhako, onyalo sando dichuo. Jachien nitie manyalo sando ng'ato. Bende ing'e ni inyalo bedo kod pesa to pesa nigo ok konyi nikech jachien sandi. Koso ikia mano? Isewuotho kuom ji adi kidwaro konyruok? Isewuotho kuom ajuoke marom nade kidwaro konyruok to pok iyudo? Isewuotho nyaka kuom jolemo marom nade kidwaro konyruok to pok iyudo? Isewuotho nyaka osiptende marom nade kidwaro konyruok to pok iyudo? Isewuotho kidhak kuom jorieko kidwaro konyruok to pok iyudo. To bende ing'e ni gigo duto te mitimogo itimo atima to kare iwena ng'ato achiel kende. Iluonge ni Yesu wuod Nyasaye ma kiyudo kendo idak godo to nyaka maber dhi timre e kit ngimani, nyaka maricho dhi mukre oko kendo gidhi lal. Muma wacho niya, jochiende maricho ne wuok kuom ji kendo ka giywak. Bende ing'eyo ni jachien nitie kuom ji? Bende ing'eyo ni jachien nitie kuom ji? Ang'o momiyo ng'ato nyalo bedo piny to paro ni an adhi mako tol mondo adera? Mano donge jachien. Nyasaye mane nyakore ng'ano dhi mako tol mondo oderi. Kae to ng'ano paro ni en kosedere to nodhi kuom Nyasaye. Ni Nyasaye biro bedo kode. Nyasach ng'a? Nyasaye mane manyalo bedo gi ng'ama odere? Dwani ring kuom Yesu kapok imako tol mideri. Dwani ring kuom Yesu kapok imadho imako sumuno mimadho mondo mi itho. Dwani ring kuom Yesu nikech en kende e nyalo, en ema entie kod teko nikech chunje mantie e kit ngimani gin chunje mag tho to jachien ema osekelo chunje mag tho e kit ngimani mondo mi ipar ni kitho tiringo iringo ne, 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 ngima gik matek Iringo ne chandruok. Onge gima iringo ne kata matin. Onge gima iringo ne kata matin. Nikech sama isetho, kitho e richo, onge ber ma in go. Kata ka tho kuma ithoeno, pod intie kod chandruok. Nikech jachien to ok dwar mondo iyud gima ber, en dwaro mondo iyud gima rach seche duto te. To Nyasaye mane ooro Yesu wuode ma miderma, noore ni mondo ji oyud ber kendo ji oyud lokruok e kit ngimagi. Donge diher mondo mi iyud lokruok e kit ngimani kapok jachien osandi kendo moketi e twech? Ji adi ma ok nind e utegi nikech jachien sandogi? Ok ginyal nindo e kitanda ma jaber monyiew gi pesa mang'eny, gi matres monyiew gi pesa mang'eny, gi dhako mokendo ma, ma, ma gi, gi mwandune mang'eny. Excuse me. Ok onyal dak go gi kwe. Ode ok onyal ninde gi kwe. Pesa to nitie. Ji odhi skul. Gimoro amora ni ot ber. Ka wendo odonjo to neno ka ot ber. Ka wendo odonjo to neno ka gik moko beyo. Ka wendo odonjo to neno ka gimoro amora ni sawa. Ka wendo odonjo to kono jogo dok maber manade ni. To kare dak maber to onge. Ok udak maber. To, e, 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 to, to ng'ama odonjo ma wendo kata ka pasta boyo odonjo odi kanyo to boyo jogo dak maber. To kare dak maber to onge. Iluongo ni cosmetic life. En ngima mineno mana gi oko to iye kucho to en opoklo, onge gimoro maber. Nikech jachien odak e odno. Jachien luwore mana e odno kanyange. Ok odwar wuok kendo ing'e ni kata ipidhi apidha. Idembi ademba, idesi adesa. Gik moko itimone atima. Jachien ok nyal dar kama kamano nikech owinjo ber. Jachien ok nyal dar kama kamano nikech jogo tueyo kendo mako. Jachien ok nyal dar kama kamano nikech chalo ka gima joko miye luor kendo joko miye duong'. Jachien ok nyal dar kama kamano, obiro sandogi ndalo duto te. Ang'o momiyo ihero ngima inone midakie ma jachien chandie? Nyasaye dwaro mondo ji odak maber. Nyasaye dwaro mondo udi odag ji odagie maber. Nyasaye dwaro mondo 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 mier ji odagie maber. To ang'o momiyo ma otamore? Ang'o momiyo ok unyal dak maber? Ang'o momiyo uonge kod kwe? Ang'o momiyo uonge kod mor? Sama wendo donjo to ji nyiero e ot. Ka wendo osewuok to ji ok modhre pi. Matiende uwuondoru ni gik moko beyo to gik moko ok beyo. Dwaro ni umany Nyasaye mondo mi okonyu e kit ngimau. Mano ok dak moa kuom Nyasaye. Donge in gi pesa maber moromo? To ang'o momiyo nyithindo tamre somo? Ang'o momiyo nyithindo balo? Kane chako wacho ni o wuonwa ma kama kama matimona kama, minwa ma kama matimona kama, asedhi nyaka joga mosenyisa jok mothaga nyaka jok masando nyithindo. Ng'e ni in emisando nyithindi kende iwuon. In emiketho odi kende iwuon. Nikech isemiyo jachien thuolo mondo mi odag e odi. Isemiyo jachien thuolo mondo mi ibed misumbane. Isemiyo jachien thuolo mondo mi owuoth e odi odonj kamoro amora. Koro kiserwake e odi misekete mondo mi odonj kamoro amora, to in iwuon tiparo nade? Ang'o manyalo moni dak kanyo? Ok onyal a. Nikech odak maber. Mowacho niya, jochiende maricho nowuok kaywak matek kuom ji mang'eny. E piny Samaria nitie ji mang'eny mane nitie kod jochiende to ne gikia. Ne ok ging'eyo ni gin gi jochiende, ne gikia. Kata sama owuoyo nitie ji mang'eny mawuotho to gin gi jochien to gikia. Ni jachien ema sande, ok onyal ng'eyo jachien ema kata masande. Oparo ni en owuon ong'ama riek kendo ng'ama long'o. Doneno ka chode oseketho ngimani. Oseketho nyaka odi. Oketho aketha ngimani completely. To ok ing'eyo ni chode ema oketho ngimani. In iparo ni ng'ama long'o kabisa kendo mariek ming'e gima itimo. To kare jachien ema oselayo e wiyi, obwongoni oseketho. To ok inyal paro gima kamano. Muma wacho niya, Muma wacho ni ng'ato ok onego odag kende. Mana kaka Muma wacho e buk mar Chakruok. Miyo Nyasaye noneno Adam odak kende mokelo ne ng'etne. Ng'ato ka ng'ato nitie kod ng'etne. To ang'o momiyo in ok inyal bedo kod ng'etni? Makosa ni kanye? Shida ni kure? Momiyo in ok inyal bedo kod ng'etni? Ng'etni no ne en kanye? Sama in iweri kod timbe mitimogo, gik moko ma galagala mineno ko ombacho wiyigo, sechego emibiro yude ng'etni moa kuom Nyasaye. Mwacho samoro en tiji mang'eny ma nitie kod jochiende to gikia. To sama ne Injili odonjo kacha, sama wach Nyasaye nodonjo e piny Samaria, ma Filipo nochako wacho wach mag Yesu Kristo, mochako elonegi maler wach mar Yesu wuod Nyasaye, moyalonegi Injili kacha, mowacho niya, ni to ji mang'eny jochiende nowuok kuomgi kendo ne gigore piny ka jochiende wuok kod nduru kare jachien nitie kod, kod nduru jachien kare nyalo wuoyo jachien kare nyalo winjo wach jachien kare nyalo ywak jochiende ne wuok ka ywak matek kuom dhano kare kama intie miparo ni ng'ama long'o maberno ma in bayi misike nyaka sa 11 okinyino kare jachien ema osebedo ka sandi materigi nyaka e ba Momiyo kochopo chieng' juma chieng' tich abich to ok idhi e odi, iduogo mana odi chieng' Jumapil godhiambo kata sa 11 kogwen chieng' wuok tich, eka iduogo e ot mondo mi ilok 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 lewni idhi e tich. Idhi bayo kanye? Jachien kar ose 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 osesoli moseketi mokawi mfuko mare to ok ing'eyo. Iwacho ni chamo raha. Raha mane michamo? Ichamo ngima. Jachien nyalo wuok sama owinjo Yesu. Jachien nyalo weyi sama oyudo Yesu. To kendo nyalo dhi maber, kendo nyalo bedo ng'ama odimbore e kind oganda. Owacho nyaka jo athany kaachiel kod pudhe bende ne ochango. Nitie honni moko ma kata mana osiptal ok nyal nyalo. Ng'at mantie maputh kata marang'ol kata kitere osiptal ok nyal thiedho. Kata kitere kuma juoga ok nyal thiedhe. To Muma wacho ni jogi kowinjo wach mar Nyasaye mowinjo injili mar Yesu Kristo to gichango kendo gichung' kendo giwuotho. Wach Nyasaye ne Nyasaye mar hono. Ka koro ng'at gima otamo dhano ma dhano ok nyal loso nikech puth onge dhano nyalo mana miye chumbe mowuothogo to ok tiende to ok nyal riere. To Muma wacho ni wuod Nyasaye to kowinjo kowinjo wach mar Nyasaye maber modonjone e chunye ma iye mobedo kod yie to kare onyalo chung' ma chokene riere ma ringre riere mochung' mowuoth gi tiende kaka ng'at jok mangima mowuothi kendo mochikre molam nyaka jawar nikech gik moko ma ok nyalre kuom dhano to nyalore kuom Nyasaye. Ang'o mineno ka tek e kit ngimani ma ok nyal nyalore kuom dhano misetemo gi yore te mondo ikel ne Nyasaye kawuono nikech owacho ni duto te nyalore onyalo timoni maber. Ok osedewo ni to isechopo kanye gik mitimogo, ni kiwango mane misewuothe kata ma intie ok osedewo. Onyalo timoni maber. Wacho ni mor maduong' nobet e dalano. To kare mor mana nitie sama ji oseyudo Yesu wuod Nyasaye. Sama Yesu onge to kare mor onge. Nikech kata e ot kiyudo ka ji ok wuo, kata e ot kiyudo ka ji ok mor, kata e ot kiyudo ka jomoko ywak, To kare sama Yesu nyalo donjo e odno, to kwe nyalo bedo. Sama Yesu nyalo bedo e odno, to kare mor nyalo bedo. Sama Yesu nyalo donjo e odno, to kare hera nyalo bedo. Sama Yesu nyalo donjo e odno, to kare ngima nyalo bedo. Sama Yesu nyalo donjo e odno, to kare lokruok nyalo bedo. Sama Yesu nyalo donjo e odno, to kare pogruok nyalo bedo. Sama Yesu nyalo donjo e odno, to kare gik moko mabeyo nyalo yudore e odno. Ma dhano ne, ma ng'i, ma to kare ka ng'ane bende gimoro nyalo timore. Kare ka ng'ane be gimoro nyalo wuothe. Kare ka ng'ane be gimoro maber nyalo yudore. Nikech jogo noyudo Nyasaye, oyudo hono, ne giyudo Yesu wuod Nyasaye ma gimako, ma Yesu ochako wuotho kodgi, mochako timonegi maber, ma ji nyaka ji duto te mane ong'eyo ni ka ng'ane ka ng'ane to ok nyalre. Gineno ka koro gik moko timore, kendo gik moko madongo dongo timore, kendo honni nitie e dalano. Nikech Yesu wuod Nyasaye odonjo kanyo. Miyo kata e kit ngimani, emomiyo iwuotho mana kikuya kuya, ilung'o mana wiyi piny. Ing'ich ng'ich ang'icha. Nikech Yesu pok odonjo e kit ngimani. Sama obiro donjo e kit ngimani, to mor biro bedo. Sama obiro donjo e kit ngimani, e odi mor biro bede. Nikech mowacho ni kane gidonjo kacha ma gikelo wach Nyasaye ma giyalo injili ma ji oyudo warruok, ma jochiende owuok, ma ji oyudo chang, mor nobedo e piny Samaria. Mowacho ni mor nobedo e piny, mor ne nitie e dalano. Ne en dala maduong'. Mi mor maduong' nobet e dalano. Miyo Nyasaye nyalo ketho teko mag mudho mag jochiende. Ing'e ni nitie jok moko mane nitie e dalano mane ger kabisa mane tiyo kod yien. Achiel kuomgi niluongo ni Simon. To Simon kane Nyasaye oneno kodonjo e dala cha, mane okelo gik mang'eny moketho nyaka tekone, nyaka chunje mag mudho mane otiyogo, iye nowang' mokoni kare jogi an bende koro adwa teko ma gin go ni. Nikech noyudo ka teko mar Nyasaye mar Yesu Nyasaye ne ng'eny mohingo tekone, to miyo teko mag mudho duto tek. Norumo e piny Samaria. Nyaka juke te ne yudo warruok nikech teko mar Nyasaye nodonjo e dalano. Ang'o mineno ka ok nyal timore e kit ngimani kata e dalani? Adwaro ni mondo alamie kodi seche machalo kamagi. Adwaro ni alamie kodi seche machalo kamagi. Kama intie kul wiyi piny mondo walam. Nyasaye waduokoni erokamano. In e ohinga marwa. In e soko marwa mamodhe. In e ngimawa. To in e loch mar ngimawa. Mi aduokoni erokamano Nyasaye kuom wachni mosewacho. Kaachiel kod janeno mara mokawo thuolone mowinjo wach e seche machalo kamagi. Aduokoni erokamano Nyasaye. Nikech iber mosiko manyaka chieng'. Adwokoni erokamano kuom miyowa thuolo makende e Lolwe TV. Nyasaye riti jogeni. Duogi ir Nyasaye, giwuoth kodi kendo ging'e ni intie kendo ingima. Nyingi omi duong' e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kapok iyudo warruok miyudo Yesu, nikech nitie gik moko mawacho kae ma ok nyal timre e kit ngimani kionge kod Yesu. Ok awacho ni din ma intie rach. Aoyo. Nikech ok waland din, walando Yesu wuod Nyasaye. An be an gi din na to ok awach ni din na ber mohingo mari. Aa. Yesu to ber. Ka in kode to in e din. Ober. Ka in kode to in e kanisa ober. Daher mondo mi iyud Yesu no. Mondo gik mowacho kagi nyalo luwi in bende matim gik moko ma chal kama kit ngimani. Miyo wach Ruoth Yesu. Abiro iri. Mondo mi iwar dhood chunya. Keta thuolo. Ng'wonna richona duto te masetimo. Asebedo jakoso e nyimi. Gol nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. War dhood chunya, miya ngima manyien, mondo abed kendo awuoth kodi. Orna Roho mari maler, mondo mi otelna kendo ochika e yorena duto te. To napaki kendo namiyi duong' e nyingini maler. Amen. Namba na en 0722 944 623. Donge inene e screen kanyo? Moro en 0731 495 873. Mano be nie screen. Miyo kigo namba go wabiro lamo Nyasaye. Duong' kod pak kod Nyasaye polo malo. Amen. Shalom.